Bende uromo kod TSC mondo mi ulose chenro mag jopuonj gi bende obed e yo moro makare. Koso gin ang'o ma ulose kinde ma untiere kar ka. Ndiko japuonj mondo mede stress ok en gimoro bende ma konyo. To jok mane gi stress masani, ukonyo gi nade e tij puonj ni? Erokamano. Mana kaka ne awacho ni gima osebedo ka miyo jopuonj stress en tich mang'eny. To other than tich mang'eny, ing'eni kaka in idongo e gweng' Cleophas, japuonj ni kinde ma koch owuok e skul ka, en miyudo ni en jakeno mar kanisa. En miyudo ni en jakom mar anyuola. En miyudo ni en ang'o, japuonj ni koa e skul pod opuonjo nyaka e gweng' oko kocha. Koro japuonj ni gosigo mapek. Kaka sani koro wuoye chenro mar somo manyien miluongo ni CBC. CBC ka ber to onego bed ni klas achiel nigi nyithindo 24. Manyiso ni japuonj achiel kuom nyithindo 24. To kanyalo wuoye Nairobi in particular kama antie, idhi e skul kaka nanyisi kaka kidhi Olympic Primary School Kibra, iyudo ka klas achiel nigi kata gi nyithindo 120 kuom japuonj adi? Japuonj achiel. To mae CBC ni dwaro ni japuonj omi nyathi ka nyathi maximum attention, an individual attention. Mazi nyathi ni nyalo kuocho ma japuonj puonje kuocho, kwalao motimang'o magitieki, mok nyatimore sana. To japuonj ni be kotieko puonjo to dwano ber gi tools ge mag puonj. Miluongo ni nyaka los schemes of work, nyaka los lessons plan, nyaka los lessons notes. To ma japuonj odonje skul, awach ni Nairobi japuonj chiwo saa 11 gokinyi, kiti jam ma Nairobi. Mang'ina aneno ka be osechako Kisumo ka. Mazi japuonj chopo e skul gimoro saa 12:30 kata saa 1. To en odwa puonja nyaka saa 1 odhiambo. Bang' saa 1 odhiambo ni onego bed ni oloso documents mineno ka nyisigi. Saa 11 ni koko chako gore gi jam, kugike ot japuonj ugike ot saa adiwa, saa 2, saa 3, mano ka en Nairobi. To kaka japuonj be ng'ama dhano, ma en jaod ng'ato, to en chi ng'ato, nyaka be oshughulikia family ne wach mar tedo kod weche moko mag ot. Koro ka japuonj koriwre gi gigi te ma jopiny dwaro, ma skul dwaro, kod ma family ne dwaro, jopuonj are depressed. To gima miyo jopuonj bedo depressed mo, to gigi te wasewacho ni TSC Cleophas, ok ne wawacho gi station ka kende. Iyudo ka jopuonj nodhi e course molo primary